Miti matiyo kanyakla e kind duond burano kod duond bura mar UDA kagi wacho ni winjruogno biro kelo dongruok mathoth e piny Kenya. Jotelo mag ODM kotelo gi jakom mar duond burano e kaunti ma Kisumu Paul Akeyo osayo jotelo mapingo winjruogno kagi wacho ni Raila Odinga ok ondhogo ng'ata kendo donje sirikal oyawne jotelo duto. Bende jotelo nyiso morgi ni ogirimiti ma kamano dhi keto e tim dwaro mag lipot mar ng'ado mar kelo ber e thurka. ODM ok wane gimomiyo Kalonzo wacho ni Raila ondhogo piny to gigo mane opchego ema Raila nobedo piny gi Ruto ka gikete lwetgi mondo gigo tim. Omiyo wan wakwayo johera mag ODM sana joka nyanam ni wabeduru gi kwe to wang'niuru jakom time mondo o implement gigo kendo wakwayo wate ni wariwe kamoro achiel nikech adieri makende ni sigana wacho ni Raila Amolo Odinga pok odhiga oko kata pok owacho gima miriambo. Anga adier ni gimoneno kubede ei kisima piny kata mana yien mar stima to kapar nyalo neno gino. Waduto wariwre mondo wadhi ka wang' achiel wasupport ma wang' achiel tariwre gima Seth Shango wacho. Kik wagore gi jirendewa modak machiegni kendo kik wadonje weche ma ng'ato nyiewo ji 4 kata 5 ni mondo kel koko.